Chiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime kama familia moro kar chung'od bura ma Ndhiwa mano kaunti ma Homa Bay koro bandho ratiro mar nyathigi manyako ma jahigni 13 ma giwacho ni ne obambi ma ochomi ich gi achich moro e gweng'no. Kaka jafo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, nyathi manyakono ma bende ni kod ng'ol, jonyuolne ne oduogo fwenyo bang'e ni opek mana kane achijno oserocho ratiche. Nyathi manyakono mowuok e kar chung'od bura ma Ndhiwa ma bende ni kod ng'ol ne obambi ma ochomi ich gi achich moro ma bende wuok e gweng'gi kanyo ka janyuol nyathino ne oduogo fwenyo bang'e ni en kod ich bang' kane gisetero osiptal. Kalure kod min nyathino ne osiem achich mane orocho ratiche kendo ne ochune mondo ogol lipot ne ruoth ma gweng'no ka okoni min od achijno ne otemo lombe mondo min gigol ijno. Odiochieng' mana fwenyo ni nyathina ni nigi ich natero ripot ka chief. Kana asetero ripot ka chief obiro moluongo ng'ama ne nyathini luongo nyinge. To kane oseluongo ng'ani nowacho e mbele chief ni, chiege nowacho na e mbele chief ni onyalo golo ijno. Nikech en nas e Homa Bay hospital. Koro nowacho ni odhi omona yath minyal sone duong'ne gi minyal ketne dhoge mondo timre nade mondo ogol iyeno. Bang' ka nyathino ne osesiem achijno, obila ne omake ma otere e tesend obila ma Ndhiwa, kendo bang'e to ne oduogo tere e doho ma Ndhiwa, ma kata kamano ne oduogo weye thuolo ni ne onge neno moromo e kesno, ka min nyathino koro ywak ne sirikal mondo oyie orese. Ok ang'eyo ni jajni nodhi ir nyathini kama nokete ni moneno gi wang'e motimo DNA gi wang'e mong'iyo ni nyathina ni jaduong'ni ema ne ok omiye ich momiyo owito kesna ni oko. Koro nakwayo sirikal konyauru mondo ayud haki mar nyathina ni. Asayo kaka dang' atere nyathina ni onge, an ema pod omeda problem nikech nyaka ne tere ka polis Ndhiwa kono. Nyathina no ni kanyo kendo safa. Atero chiemo kinyi, tatero odhiambo, tatero odiochieng'. Komanda mar obila e sub county ma Ndhiwa John Losia wacho ni nonro margi ne gitieko bang' mako achijno ma gitero kesno e doho ka onyiso ich wang' mare kod doho ma Ndhiwa kuom okang' mane gikawo mar weyo achijno thuolo. Unfortunately, the girl is incapacitated. She cannot talk. That's why even it brought some complications in the court. She could not say anything, and that one made the court to release the suspect, but issued a court order for the girl to be taken to Makongeni safe place, Sijaridhika. Because this man hata angepewa bond, apewe date ya ambayo italingana ile wakati msichana anajifungua. I'm blaming the prosecution. I blame the prosecution. Tendarita kwe sub county ma Ndhiwa wacho ni chal kagima doho tamo familia no endo e yudo ratiro mar nyathino bang' kane gisemako achijno ma giketo e lwet doho. My duty is to make sure everybody receives his justice or her justice, is treated equally regardless of your status in the community. You are supposed to be given the same treatment by our law. My officers did their investigation properly, and that's why they presented the file to the ODPP. The perpetrator was arrested and the matter presented so that the necessary legal procedures are done. So as a security team, we've done what it takes because ours is to ensure that perpetrators are arrested so that the issue is handled by the court. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.